Merimela kipenzi, mpenzi wa karibu tena wangu samani yo msisi wa karibu bwana kurutu. Yeah. Eh, bwana yani podi doro bwana manze bwana mato koro madhe bwana. Ikaona tatuno nyaka late mana bwana tuno nyaka late na dene bwana magedha magedha koro se ose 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 de kamanero bwana nito kode lengo bwana. Akunga chio manyora. Iri ambo. Koro koe moinga. Adoga doro mugik. Gi area wa kama kinywara mecha kidoko ngeto. Mera tabia moro nitie nindo nigi tabia moro. Ma koduogo nigi remix mar nindo koro. Inyalo nindo ma nindo pango ni alba. Nindo pango ni alba. Otherwise chalo nade bwana. Akwe. Hey, manze bwana. Ite mininde class of late koso kala bugulo no kai. Ok ingi jirandwa mana nyisi cha. Boy mana nyisi no kendo cha. Jadhako. Oninde class madhako pondo gi lepe. What do you miss? Nyoro no biro no biro omiss nyaka nyaka yani nyoro no biro neno pira. E Kasarani maonge lewni maonge le, jesi. Jesi mano ndiki ni wek gomba tija tek namba 8. Chita chi. Arado gi jama kamadho nyaka ndawa bwana Thara. Omera pod mapenzi mapenzi pod aran dunia omera bwana yani hera nyalo rano ng'ato. Mapenzi en aran dunia. Gima ne Ali Kiba wacho ni. Bwana nyathino nowacho gima adieri. Macha ne dholuo mapewa. Nyako cha loko nya dak. Ok inyal dak. Chieng' moro kata kata joodno bwana to design ma dhako no toko na otoko na moingo nyaka chuore. What are you talking about? Madi chuo cha ong'eyo na moch tiang'. Ong'eyo wacho ni bwana nomera otokni ka pastor. Awinjo ka geko goya wacho ni ng'ato wuoyo wiya. Ng'ato wuoyo wiya. Ka denda juolne. Tichich. Tema gimoro wuoyo koda okona ni bwana kipenzi cha mutu onea kwa kioo. Naona kama maono. Ni wacho ni nyathi dwari. Kata dunia ni dwara. Jo Kiswahili ng'eni wacho ga niya ni o dunia ni dwara, kia ni dunia ni dwara. Ni piny oluorore kia ni nade nade. Bwana. Nyako no sital mano dwari godo to kata dunia ok nyal dwari godo. Imagine, sorry, anakutoka chakula kushinda bwana. Kushinda bwana yake. Hiyo sasa inamaanisha nini? Si anagombana na wewe. Mano ndo ng'ama gombi. Na anakugomba na badala kuwa akusho. Akuzo, anafanya kwa matendo. Omera nyiri moko tini tek bwana. To chal nade bwana ok adonje besi ni kama. Idonje besi na nang'ana donjo ga e odu kamano. Wewe. Ani bwana John bwana wadoro kata mana males bwana. An kod e thum bwana. Wacho wuon. Ne wan gi ng'ane gere, wan ne wadhi mielo ng'ane, ne wadhi mielo nani Opija. Ai, Opija ni gocha kanye? Mane, dong boy moro maluongore ni Opija moro mani around kacha, ok Opija. Ja copyright. Ja copyright. Awuoro ni in ng'ama nya chulo ni Opija. Omera kasemadho black ariyo, ni kaeto ng'ato yanya bwana. Ni ang'o momiyo an gi pesa tasungora, gino nodonjo na malit. Dakigona simu. Jamani, nyalo yanyi, ok emomiyo anyisi ni kimetho, we metho kendi. Oduogo kelo thum moro, oduogo kelo thum moro. Kiani nini, yani nitie kaka thumno ne wero wende moko ma, yani thumbe, ya thumbe moko iricho ya. Thumno wero wende, yani kagima, yani, hey. Bwana nyako moro no nyama pat bwana. Yo, kanyo gotieno. Kanye. Bwana akini nyiri tinde chal nade, ni ok nger bwana. Naluonge to biro go tada. Apenji nyiri olokore Josiaya. Josiaya ok ema winjo ni ok ngere. Ano to Siaya mane? Siaya ka baba. Siaya ka baba. To Siaya onge ga mine. Siaya onge ga mine nade? To Siaya en mana ka baba. Ka mama dak awinj kiluongo. Ka mama to koro akia kuma nitie ka baba to Siaya. Ka mama. Ah, ka baba. To donge kare wuon Siaya no nyicha asewinjo. Donge ma nyako moro luongo ni Nyaje ka baba. Ni macho ne en? Hey, mano koro e wuon Siaya. Iriambo macho macho wuon Siaya. Be boy ma yang' maduoga penja to yawa Siaya maduong'. Eh, boy ma pod yang' ma kineno kama ok ding'e ni mane wuon pesa go. Bwana bwana be nalawara mondo ago kodi akachap kodi males. Otherwise mbaka manone miroma godo wuon. Nade? Bwana wabongure wuol bwana. Donge ma to in koro kata agenda ionge godo e wuol. Wuol kar agenda ne waketo nang'o? Ka ne en siling siling ji milion ng'ato chamo milion. Ok mane kaka onego bed ni ji timo.